en George Bati. Kawachako twero ni obila tima pedha ne jago moro ma en midusa ma onge kod lony mowinjore e tije tudo sitima. Mawachore ni otudo waya mar sitima e od familia moro e gweng mag Nyatwere, location ma North Kachiene, County ma Homa Bay. Gino makoro kelo tho mar ji adek e familia no bang' waya mar sitima chwadogi ma onegogi. Laventa Otieno ne stimo chwade kinde manoriko golo lewni manong'awe tol mar stimo kadhe kaka iwuoche ariyo manoriko chopo mar rese bende ne stimo chwado kanyo mowito ngimagi. Kuyo kwako gwenge Manyatwere, location ma North Kachiene, County ma Homa Bay, bang' ji adek e familia no wito ngimagi bang' stima chwadogi odhiambo manyoro. Upon arrival at the scene, I found a devastating scene. 3 bodies lying down. 2 brothers and their sister-in-law were all dead. Nen cutting go wang to no ken igobo mondo michaki bed kanyo no late. Laventa Otieno ma jahigni 30 noriko golo lewni e tol bang' koth nochwe odhiambo manyoro kama ne stima manoluwo waya manogolo e lewni nochwade mowito ngimane. Kano dhi moch golo lewni kanyo kanye mopoko yoromo gi thone. Ka minwa monyuola odhi ni dhi konyo to po ka stimo buoge to ringo nikech en no orwako wuoche no kuonge gi tiende nono. Bang'e ji ariyo magin kayuoche moyange kaka Elijah Ochieng ma jahigni 31 kod Isaiah Onyango ma jahigni 35 nyochopo mondo mi okonye kama gin bende ne stimo chwadogi magiwito ngimagi kanyo. Wetena ne nitie dala oringo mondo mi oluongo wetena nikech ne gintie dala ne gigo mpira dala ne gin gi tiendegi nono. No luonga achiel kuomgi kano ringo kodhi to stimo mako. Ochako kawo mar ariyo be koringo dhi ni mondo mi odhi okonygi to stimo nego. Mane kaka stima nonego gi te. Familia kod ruoth ma gweng' no yango wachne ka gilero ni nitiere jal moro ma onge kod lony mowinjore e sekta mar tudo stima mano tudo ne familia no stima no. Gino ma giwacho ni ema nomiyo masira ma kamano oneno. There's somebody who had been contracted to come and do wiring, and this is a quack electrician. And then he did some shoddy job. Kano sibiro mochule pesa ne modhi motiyo. Kosetiyo to we waya mar mach komako mabati. E sama we waya mar mach komako mabati no to yuora beno twe tol ko ai gama mar ot kotere yien machielo. To tol no omoche pile ka pile. Ne okong'eyo no nyalo rado gi masira nikech no okong'eyo gima nosetimore. Jalno kata kamano no ringo molal bang' masira no timore kanyaka sani obila pod timone apedha. Oganda koriko mondo mi obeda kicha gi jogo magimiyo tich mar tudo stima e miechgi. Matters of wiring, we should engage professionals, those who are licensed and those not only licensed but qualified. Kwayo ng'ama nigi kony manyalo konya nikech kaluwore kaka dala nitie ok anyal ting'o mzigo no duto te manyal nyadichiel. Kata beni sirkal mar county bakwayo kony nyaka ma sirkal mamalo bakwayo kony. Jal ma chunye ler benda kwayo kony.